En keto katiba tim ema chali duong mantiere karka kata komiu thuolo mondo mi ubed kod sirkal piny nikech moke wacho ni mana luwo chike moketie pen chike ma pacho kae ndie kama gilose weche maga miyo loch gwenge teko kata strengthening devolution iga mar 2018 nowache handshake iga ni chieng' tich abich ne owache karkacha mondo ne adieri omed teko telo mag loch gwenge jogi osebedo ka ywak weche mag chwalo ne gi omenda kinde madwarore chulo mag jotije mantiere counties osebedo ka yulo e chenro mopogore opogore nyaka weche mag somo kod mag thieth en gima tin mi wacho ni keto katiba e tim lowe bedo matek machal nade ne jotelo tu donjo nade un kaka koro kanisa ndie civil society kama gintiere ka koso debed ni kanisa bende dogo osego bor magi koso wuoyo kanyo ang'e ni nyaka ichop kanye go do kanisa bor to en gima ok nyal kwede nikech kaka wacho kae ni kinde mathoth ka wuoyo kuom kanisa to nyaka wach ni CDN mar kanisa ok en kanisa konywand te nitiere bath kanisa koma ogodho gi bor kendo chiemo mano en achiel kuom gik moseneno kendo mono ji wuoyo maber but nitiere lach mar kanisa mapod nikod otek kendo nikod chir mar fulo gik mokare Cleophas an gima neno kata ko wuoyo weche mag miyo sirikende mag gwenge teko mondo gidhi nyime maber ni kare kendo ago tik marang'ongo kata medo gi omenda ago tik kendo kata golo ne gi omenda kinde mowinjore ago tik mago nego bene timore to nyaka bende wagonda mochien mowach ni to sirikende mag gwenge to tiyo go omenda machal nade king'iyo kata mana counties wa makaluo kende tichako fuono gi achiel kachiel kaka itiyo go omenda kata gik magitimo mene gi singo ni gibiro timo gin gik mathin kende miyo atamala 15 mimiyogi gima gichoko onego bedno osekelo dongruok moro malach maka koro wachako ywak ni 85 manodong' e sirikal mamalo cha mondo chako med mamoro ang'eni Raila ne dwaro ni mondo ochwale mondo chop kata 45 ka wakawo ling'anyno endo wadwa ni mondo wakwani pesa moko omed biro na piny to onego bedno wachako nyiso ni 1 2 3 4 osetimore e counties wa mae gwenge e yore mag tero nyithindo skul kawuono kata kidhi e county wa Masiaya umae Jararieda constituency county Masiaya tiro ni pod wan gi nyithindo tweta mapod ok dhi skul nikech school fees otamogi ang'o monowa chwalo pesni go eko mondo wang'e ni day schools wa duto te olosi maonge nyathi manyalo dong' e gweng' ni ok odhi skul ang'o monowa chwalo omenda kaka dwarore mondo wane ni ute mag thieth nikod yeth nikod laktache nikod gik moko duto midwaro ni mondo osiptande go mondo ringi mondo dhi maber mago gin gik ma ka wachako timo wachako neno limo go kanyak to governors mawa gi jo siasa gi civil society gi kanisa gi jo gwenge duto biro bedo kod chir nao mar wacho ni sirikal wadwa ni mondo chak umedwa moko nikech magi gik mosetimo ne olemo kaka nyak koro kawuono ka shi kod sha okti osiptande wa mae gwenge monego bed ni tiyo maber ng'enygi bendo mbemore kithiedhi tiwacho ni yath dhi nyiew ki in Cleophas magi gin gik ma biro nikech jowa mawayiero ok nikod chir kata dwaro mar keto katiba e tim jomagi manyalo timo mano gin jopiny katiba wawacho ni teko ni kuom jopiny oteku mar mako jogi mafuanda ni e lwet japiny chandruok ma wan go ni ng'ama nyalo organize gi mondo wa demand better governance mondo wa demand telo ma dwarore kendo wa demand tiyo kod pesa e yo mowinjore kamano kama chelo kendo mada narangi wacho ni ana inclusivity kod representation nywako oganda duto mantiere mosebedo ka winjo ka gima gin oko kata mabor gi sirkal mondo mi okel gima chiegni en gino manitiere winjruok mar Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga mar BBI kaachiel koda kamae mar 2025 mano tim chieng' tich abich mano mar ni NADCO report ni ochopo e yo makare kama gintiere karka jomage miywayo ga machiegni ka nikech en ywayo kanyakla jotelo koso ywayo kanyakla jo Kenya nikech ginene ka gima jotelo matin man machiegni moluoro jotelo gi ema medo ga donjo machiegni ahinya kendo mantiere karka debed ni endrem urango loso kod sirkal e yo machal nade kotende kod nywako jo Kenya dudu ngech sane kama lose ni jok mawuok masawa mar Kenya lo wacho ni wanoko ma sirkal te kinde magine sirkal jogo mantiere luora ma Nyanza wacho ni wanoko ma sirkal aparo ni model ma wan go mar running this government emoko sebiro maber nikech
model ma wan go mwati ma Kenya ringe ko chakre chon nyaka Kenyatta bed ker ma Moi luwe ma Kibaki luwe ma Uhuru luwe ma koro Samoei Nyoka en model matiyo e mise mar ni oganda mawuok kuma jatelo wuokie ema biro yuto kendo gine ma gikawo gichamo kek mar sirikal maduong' cha mamalo moloyo ji duto tete. Mano e gima onego bed ni wakethi. King'iyo pinje maoko mosedongo kendo osedhi nyime mohingowa kaka Uingereza kata Amerika, bedo ni dongruok biro e gweng' has nothing to do with ng'ama otelonu e kindeno. Obede ni en governor moyiere party machielo kata en member of parliament moyiere party machielo, dongruok dhi e gwenge duto machalre kendo maromre. Mane momiyo ywak ta ywak ni ka wawuoye weche mag BBI kata wawuoye weche mag NADCO kata pact manyoket nyoro niendi, gima lit ahinya en ni gini choko mana jotelo kendgi kaachiel. Omiyo ka an jaod bura machiegni gi ng'at momosore gi ker, tang'eyo ni joga nyalo yudo gik moko, kata ka an gi jomoko 10 madwano ndiki tibiro ndiki. Mane model Cleophas monego bed ni wayiecho kendo waketo thuolo ni ber kod yuto dhi ne ji te maromre piny kuchocho mondo japiny ochak neno ber. Mane kwayo makata ka jakom donje sirikal to nego wakwayo ni wachak neno ka mwandu no kere tok ne jo nyikwara mogi kendgi ne gwenge duto te, kata gibed mana jo masawa go kata gibed mana jo mowuok e sidieng mane, mondo jo Kenya duto one ber mar sirikal. Wacho ni ber mar sirikal nego bed ni chopo ne oganda duto e yo marom, kendo iwacho ni oko deo ni oganda magi mantiere e sirikal kata magi mantiere oko mago weche mawuok kar kachiel kachiel koro mogi ka wuok kuom jadolo mano Reverend Canon Evans Omolo, mano provost ma kanisa mar All Saints Cathedral medore Nairobi kar kae. Nitiere wote madonjo kar kae na mondo mi asome achiel kachiel kato bang'e anga aduoka yuda weche mogik ka watieko twak. Ma David Ochola ma Janyabola Central Nyakach Ward, Kisumu County, owacho ni Cleophas oyawre mos na jadolo gima omiya sani jopiny onge kod adieri e sound mano mar jodolo en kaka ne kitimore gi campaign kod yiero mokalo, kendo sirkal masani makoro chunowa mondo mi wariwre gogi jodolo ne okonyo mondo mi gikaw telo. Omiyo chandruok ma wan godo gin achiel kuom joma ne okelo. Wiwa poko wil kod kaka ne ipako William Ruto sa campaign to kaka negitimre Bomas of Kenya ka ne somo duoko ma ok ni kare. Omiyo chandruok ma wan go sani gine joma ne okelo mondo mi wayie kodgi kaka nyaka gipodhre mondi. Mano wacho ni church leadership in Kenya are part of the current problems. Wach mantiere kar kanyo. Mane wach mantiere kar kanya goniro kama David Ochola kuom ote ni kendo pachi mabende chwala achiel kachiel ka yana mondo mi akaw ote machielo mantiere kar kako kalembui mar Facebook. Anga duogo ir jadolo mondo mi omiya wach mare mongi kotana kotok mosebedo ka okiny makawuono Jack Jawirianda wacho neno wakentiere Wirianda Beach Sakwa Bondo, erokamano ahinya. Edwin KE neno wakentiere Suba, wacho ni jodolo go bende koro nego lokre mano kama gintiere kaka twak chal mar piny Kenya sudo, erokamano ahinya. Nitiere ote mamoko mapodonjo kar ka Baba Chris Jamajan wacho neno ayo makare kendo maler ahinya okinyi makawuono agoni erokamano ahinya. Kod ote mamoko mapodonjo no SMS line wa moyaw maina 3 kimiwa paro kendo iluwo chenro makale. Jono Pio wacho no yawre odo Cleophas Kentiere studio kar kanyo mosna Provost Evans Omolo aluwo twak yo makare kendo kaka piny Kenya ringo to bende na dieri ni kanisa nyalo chung motegno elo jogo makedo sirkal tesre sani makoro Raila oseriwore kod sirkal. Paro mantiere kanya ngeni jadolo ngi thuolo mar duoke achiel kachiel kod duogo kae thuolo madongo kar ka mano ka wantiere e mbui maro mar Facebook kod mano mar SMS
iyudo kanyo e ariade ka uchielo nono ote mamedo donjo kar kangwa yudo thuolo mar somogi achiel kachiel mana ka wadhi nyime kod twak Eric Okeo Kizito an kod ka okinyo wacho ka ni amora ahinya kendo jadolo mora ahinya kaka okolo wechego ka kanisa onego bed ni adieri chung e adieri monego bed ni tayo oganda erokamano ahinya kuom ote mari mano ntiere ng'ato biro na SMS ka wacho ni tafadhali zungumzeni lugha ya taifa angidhie nyawadoma Citizen TV kata ngiyude kato kango kelni lugha ya taifa ma taifa wa mawantie okale kora mugejwang samoro kanya kora mugejwang aya machielo bende ntiere ka wacho ni wantiere kae aya otego kanga som sani wacho ni kama gintie kanya wa thuolo mag rango mamoko mantiere to moyudo sani moyudo kanyo mogik angimia paro mantiere karka jopiny nigi paro mopogore opogore ka kiwinjo kuom ote ma wasomo to chung mar kanisa depo ni ene modhi donjo koso sega bedo ka oketo sirkal tesre e kinde ma wantiere sani erokamano Cleophas David Gijak owacho wach machalre giwacho ni giywak ni kanisa era achiel kuom jok mane odhiro sirkal ma kawuono ni e telo omiyo nenogi en ni kanisa nyalo bedo ni onge kod oteku mar keto sirkandi ni tesre to Daudi ka achiel gi Jak gi jowinjo wa mamoko duto ase wacho mathoth kendo pod abro nuoyo kanda danuo kawuono maler ahinya en ni sama wawuoyo kuom kanisa to nyaka wang'e ni Ker William Samoei Ruto kobiro e telo to biro kuwuok e sidieng mar kanisa moro ma sidieng mar kanisa moro mochwake mogo e jek modhire wang'eyo ni min piny leme kanisa miluongo ni Pentecosti to kolemo kanyo to gidhi magitiyo kod bedo gi kanisa mar Pentecosti magiluoro kanise mathoth magimako magichwalo magi onene kaka jambetre mar kanisa mane en jakristo masomo muma ne en jatelo mar Christian Union kae ne university Daudi Gijak ber ka wang'eyo ni kanisa te e Kenya ka nokoungo ker Mukono nokowuok moyango okawach ni nokwede to ok nowuok e lela mowacho ni maendie e marwa kaka kanisa mar Anglican kata National Council of Churches of Kenya nokokawo konchiel yiero manorumo niendi the Catholic Church nokokawo konchiel gin sidienge mag kanise manokawo konchiel omiyo ka wuoyo kuom mano nyikwara Mugejwang daher mar wacho mano momiyo ani biro winjo duonda kendo abro wuoyo maka ker timo gima okare tibro winjo ka wacho kendo akwede kanda ka jatelo mane kata bed Sakaja kata bed Sifuna kata bed jotelo mage obro chung kod chir kwa kwedo nikech nokwayango ng'ato moko ni nie marwa mano atemo kwayo so gimonego benwa timo kanyo en ni ka inie kanisa moro ang'e ni in ja SDA ang'e ni in ja Catholic ja hera ja kanise moko goeko kwayo na en ni weche mag siasa watem konyo jodolowa mondo giwe yangore konchiel nikech mano koro ineno gima timre kawuono koro inyuondowa wan kanisa duto te ni wan ema nwachwalo ker modhi modonjo telo adona wach ni jaduong' Opiyo ni kanisa pod ni kod chir kod oteku mar keto kanisa tesre amora ahinya kinde ka kinde ka winjo Archbishop Muhere tawinjo Archbishop Anyolo tawinjo Archbishop Muhetia gi jo dolo madongo mag kanisa ma jokopere ni kod chir mar siemo kanisa kata kanisa mar Anglican sidienge ne mawang'eyo machalo kaka Bishop na Daudi Kodia kaen Bondo kucho gi Bishop Charles Ong'injo kaen Kisumu wang' taya kanyo gi Bishop wa mamoko kachel gi jodolo mamoko ni kod oteku kendo kwero omiyo waweru nywando ni en sirikal wawach ni bath sirikal konchiel wan kod thuolo wabro medo timo mano ka ok wang'iyo koni kata ka ok wang'iyo kocha ka wachung'e adiera kendo ratiro erokamano kapok aweyi mondo idhi adong' gi dakika achiel kende kinyan gi twak moro kae gi Joyce gi Sharon Ong'aw ang' wabed gi welo rang'ini ni wasetwak kodi kar kae nitie skunde mathoth ahinya mantiere kuom ranyisi mantiere kaunti ma Siaya alwora ma intiere mar Arieda kaka jadolo paro nyabedo ma ewi mchango ma igolo kod jotelo mag piny tenya sani kirango magin josiasa kama gintie bende ginyayudo thuolo in kaka intie Arieda owach ni uyawi secondary school mano mayudore e Arieda yudo kanyo ka ntiere thagruok moro mantie school kacha to yudo ka
kanisa mana gi project moro kanyo ma jadolo ponone mantiere godo oyudo jasiasa okelo governor mobiro kara jatend piny to nitie issues ma press jo piny mantiere kacha osechwadi 5 million ngene sando sebedo kichwado ji 20 million plus kama gintiere kapo ni kochopo kama chalo kamano bende kanisa nyado teko mar siemo jadolo kara jasiasa no ni skul man batho ka ntiere kar kato pok wayude kosebo wach man tun kuluonga mana kanisa no chung mara mosebedo kinde ka kinde en ni pesa migolo mungirore kod josiasa ei kanise okonego timre mane chung mar kanisa mar Anglican mane chung mar kanisa mar Jokopere ni josiasa kadwa golo oluongi gi te kendo yienegi mondo ng'at kato gol mokue mos to ilamone tigo nero kamano Nyasaye dhi gwedho mano todhi to gimonego benwa timo moloyo ahinya en ng'iyo ni to e gwengewa mana kaka iwacho nendo gin chandruoge mage ma wantiere go en wichkuot maduong' ahinya ni igolo milion 20 kata milion 100 ne kanisa achiel to bathe kanyo kaka iwacho nendo nitiere chandruoge mang'eny en kwayona donego benwa ng'iyo dongruok mar alwora marwa to kanisa to rwako ji duto te to josiasa owe kelo pesa machal ma inyiewo go dondo molo kata inyiewo go dondo bishop nino chandruok ma bishop mar Jesus Winners Chapel Ministries kaka chalo koro kigolo to gol mos to we golo mar wingo umbo pachji agunero kama nanya jadolo Evans Molo kulo thulo mar bedo kod okiny makoni cheno mar Mbakoro erokamano Cleophas nikora mogajwang Nyasaye moro telno kendo gwedho ka wacha kodi chieng' makawuono erokamano nanya kora mogajwang ibiro gonero kamano ko bedo kod odiochieng' makawuono ka wakelo cheno mar piny kaka wanene kod mano mara Mbakoro odiochieng' ni makawuono atai kai kachel koda ka jogo duto mantiere kar kanyo director mar Alex Obado wacho ni okiani jadolo bende wuok rarieda koro ng'eyo jako kise gi tiende koro woyoma ing'eyo mano jakanero erokamano ahinya yudo ote achiel kachiel karka mane makelo e giko gi jogo duto mokelo chenro bedo e makare director mar okachiel kod jogo duto motieko kar kanyo odiochieng' makoro nyaka jopicha erokamano ahinya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwaro mokeo nyaka sango oriti masani med neno Ramogi TV. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about